Chunya ogo ne Nyasaye maduong' erokamano nikech owinjore gi dend kod pak. Yiena mondo walem kodi mondo ayal wach ma Roho Maler omiya. Roho Maler, Nyasaye maduong' man gi teko, e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth, in in ja adiera Ruoth. Rie badi Nyasachwa, ma wachni miora mondo atim. Itim gik madongo nikech in ja adiera. Alami e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo asom adwaro mondo asom kodi muma. Wadhi somo kodi muma mar Isaya 14 matindo 3. Kiyiena to isom koda mondo Roho Maler okonya kaachiel kod in. Muma wacho ni kamano ka Ruoth Nyasaye ogolo rem gi luoro kod, kod tich misumba malit ma jo-Israel nigo kendo omiyogi kwe. To gini go agoro ni ruoth Babulon ka giwer kama: neuru kaka giko mar jasand jo ji chalo, kendo kaka sungane otieki. Adwaro mondo awuo kuom tich matek ma jachien nyalo kelo ne ji. Kendo adwaro mondo awuo kuom luoro kod kibaji gi bedo misumba ma jachien nyalo kelo ne ji, kod tich matek kod tich malit. To bang'e ka Nyasaye osetimo maber, to Muma wacho ni ne gigo agoro. Nitiere gima iluongo ni gagoro, yani gagoro nyiso ni gigo siboi. Ok gigo siboi ne dhano, to gigo siboi ne Satan mosesandogi. Koro wan be ka wan ka, wabiro wuoyo kuom wachno. To achien ka Ruoth osetimo, to wabiro go siboi ne jachien mosesandowa ndalo mang'eny ka waonge kod kwe. Kawuono wabiro bedo gi kwe bang' ka waselemo ka. To bang' ka wasebedo gi kwe, to wabiro go agoro ne Satan. Yani wabiro go siboi, wabiro wer, wabiro sungore, yani wabiro nyisore ne jasigu kuom gik mabeyo ma Nyasaye otimonwa. En adiera ni Nyasaye nyalo timo gik ma dhano ok nyal timo. Yiena mondo awach wach ma Roho Maler oketo e chunya. Kamano ka Ruoth Nyasaye ogolo rem gi luoro kod tich misumba malit ma jo-Israel nigo kendo miyogi kwe, to ginigo agoro ni ruodhi Babulon ka giwer kama: neuru kaka giko mar jasand ji chalo, kendo kaka sungane otieki. Ruoth Nyasaye oseturo ludh loch mar joricho mi lochgi orumo. Apako Nyasach nyiseche. Wan e kinde ni e ngimawa, e pachwa, e chunywa, e ng'eyowa, e riekowa, e tijewa, waluor. Wan gi kibaji, wan gi rem, nikech sama ng'ato nyo tiyo to chuchuru, wan gi rem. Muma wacho ni tich misumba malit. We kik awuo kuom gima adwa wacho ni, to wawuo kuom wach mar Roho Maler omiya sani. Wan gi mon ma kata sama yale ni, sama yalo ni, sani ma koro akelo wach ni, orne message marach. Nikech osetieko ndalo mang'eny gi chwore kapok onyuol, chwore oro message ni ka iduogo ayudi kanyo, mon biro nyuol anyuola to in ok inyal nyuol. Ok an kodi mondo ibudha, to an kodi mondo inyuol. Tiende ni, jal ma oro message ni okia, ok en jasigu Satan modak e iye ma ok mi pache elre mondo ong'e ni gik moko duto ma wan go giwuok kuom Nyasaye. Okia. Nyaka sama yalo kani, mayalo kani, jomoko bosses mag gi oseriembo moyanyo motimo negi gik maricho. Sama koro ayalo kani, Muma wacho ni ka Ruoth Nyasaye ogolo rem gi luoro kod tich misumba malit. Ha? Rem, luoro kod tich misumba malit. Akia ni in iwinjo ang'o ka koro ayalo sani. Wan gi mon ma sani igi ramo maonge kama okaw dendi okete. Wan gi mon ma chunygi lit, ma chuny openjo ni nitie ok inyal nyuol. Awuoro Satan ma jajuok. Bende wan gi chwo moko ma owetegi dwa ni oneg kawuono. Nikech nouso lo kathiedho jonyuolne, to wadgi ne ok oketo sei. Okone ka ng'ano odag e lowono to akenji matindo tindo tindo. Wuon lo be kore ka dwaro pesa, jali be nosekawo pesa othiedho go min gi wuon. Pesa onge, obo onge go. Ah! Muma wacho ni ka Nyasaye ogolo rem gi luoro kod tich misumba malit. Ka Nyasaye ogolo rem kod luoro, nikech jal ma koro idhawo ni jali be koro nigi luoro, abiro tho. Abi Muma wacho ni sa biro, Jehova biro golo rem kod luoro kod tich misumba malit. Nyaka sama yalo kani, karome yok riambi, sama yalo kani, wan gi jomoko ma kata kaka gichiem ne giriyo kech kod nyithindo. Wan gi jomoko ma kata kaka chul ot onge nikech jachien omiyogi tich matek, omiyogi rem malit, omiyogi luoro, kata kaka gichul ot onge. To mae momiyo Roho Maler omiya Muma ni. Ka Nyasaye wuoyo kod janabi Isaya, okone kamano ka Ruoth Nyasaye ogolo rem gi luoro kod tich misumba malit ma jo-Israel nigo, kendo omiyogi kwe, to ginigo agoro ni ruodh Babulon ka giwer kama: neuru kaka giko mar jasand ji chalo, kendo kaka sungane otieki. Ruoth Nyasaye oseturo ludh loch mar jatich mar joricho mi lochgi orumo. An ka mondo aland hali hatari ni loch mar jachien dhi rumo. Osesandi kabisa, lakini kama wachopeni, Roho Maler wachona ni loch mar jachien dhi rumo. Samoro in gi dichuo maber masandi, loch mar jachien dhi rumo. Samoro in dichuo imer mikia gimomiyo imer, ka wang'i oseneno tiwinjo malit, gombo ni madh sum nikech kaka ichandori ok ber. Loch mar jachien dhi rumo. Nyaka sama an go kani, wan gi mon manoyud ni tubgi nolorore. Muma wacho ni rem kod luoro gi tich malit misumba, Muma wacho ni dhi rumo. Ni to ka Ruoth Nyasaye osegolo momiyogi kwe, gibiro go agoro ne Satan. En adiera ni jachien owinjo wagoni agoro, kendo kowinjo wawene nafas, nikech jachien ok tem gik mabeyo, kendo jachien ok miwa kwe, kendo mor ka wan go Satan ok dwar, ka wan gi kwe Satan ok dwar, ka wan gi ber jasigu ok dwar. To mae momiyo ka Nyasaye okalo kodwa lwenje mokete nyimwa, to wabiro gone agoro, tiende ni wabiro gone siboi ka wapako nying mar loch, nying mar Nyasaye man gi teko. Muma wacho ni ka Nyasaye ma Ruoth jachwech, Nyasaye ma wanduke nyime, Nyasaye mong'eyi to ng'eya, Nyasaye maonge gima inyalo pandne, Nyasaye ma kata iwuondori ni lemo to inyamele idhi ajuoga to neni. Kamano ka Ruoth Nyasaye ogolo rem gi luoro kod tich misumba malit ma jo-Israel nigo, kendo omiyogi kwe, to ginigo agoro ni ruodh Babulon ka giwer kama. Iwinjo? Nitiere sama koro Ruoth nyalo tieko masira, Ruoth nyalo tieko rem, Nyasaye nyalo tieko dhier, Nyasaye nyalo yweyo pi wang'i, Nyasaye nyalo tieko paro, Nyasaye nyalo tieko kuyo. Wan gi jomoko ma kata kawuono mayalo ni obedo abeda kama, chunye onge, wiye ok ti. Wan gi jomoko ma sama wuoyo yale ni owuoyo mana kende mochwalo lwete, mowinji ni en gi ng'ato to en mana kende. Nang'o? Nikech Satan okete mondo otim mano. To nyaka kawuono man kani, wan gi jomoko ma kata no olo ng'ato gowi, pesa to en go, ok ochul. Mano jachien. Kawuono wabiro lo Satan, to wabiro gone agoro ka waseloye. Agone Ruoth erokamano. Muma wacho ni ka Nyasaye osemiyo jo-Israel kwe, to ginigo agoro ni ruodh Babulon ka giwer kama: neuru kaka giko mar jasand ji chalo. Wabiro nyiso Satan ni nitiere gikone, kata Muma wacho ni nitiere kindene ma koro nyaka kume. Ting'eyo ni ma momiyo wan ka wagolo jachien to wamiye, wanyise kuma owinjo dhiye, nikech nitiere gikone, nitiere gikone. Ok osiki, nitiere gikone. Wawachni, ineno chandruok machandino, mano temporary, ok osiki. Mano gima ya muda, ogima thin, ogima ndalone oserumo, mana kaka yalo ni ndalone orumo. Sama yale ni, wan gi jomoko nyo kendo chiegi odhi, tije bende norumo, en gi mama wa kambu bende ok dware, baba be wiye owilore. Nikech jali koro ni e lwet ng'ama chielo. Iwinjo ndiki ni rem kod luoro ma jo-Israel nigo kod tich misumba malit. Kawuono mayale ni ema Roho Maler okele wachni ni kawuono wachno dhi rumo. Obed ni thuolo onge mondo ininde dalau, ininde stage, ichalo ura. Kawuono gima jachien oketi ne ninde stage dhi rumo. Kata ka kawuono sama iwinjo ka yalo injili ni, jachien ni oketi ni madho njaga ma wiyi owuore. Kawuono tich jachien dhi rumo. Nikech ondiki e Muma ka Isaya janabi koro. Okoro kowacho niya, ni rem gi luoro. Ok ing'e ni wan nyaka gi nyithindwa ma wanyuolo. Nyithindo maonge kata gi luor. Nyathi ma kata janyuol gomo wiye ok gomre. Kawuono ma an ka, janyuol we chandori. E sama ang' watieko, yiena lweti e TV. Ka in kod yie ni Nyasaye mayalo dhi gomo wiye nikech rem kod luoro gi tich misumba malit. Kawuono ruodh osegolo order. Nyasaye oro wach matek, nobiro wuoyo te, nikech piny ruodh jachien nyaka lo, kendo piny ruodh jachien nyaka kethi, kendo piny ruodh jachien nyaka bed maonge gi teko, kendo nyaka gone agoro, nikech Nyasaye ma wan e nyime ni kod teko mar timo gik ma dhano ok nyal timo. Apako sana jaler, apako Rabi Misinga, apako were mamalo, apako jal man gi duong' kod teko. Apako chiero lotho wuod Nyasaye. Awacho ni apako nying man gi teko, nying moloyo nying duto. E kinde ma koro awacho wach man gi teko, sama koro awacho wach mangima, kata ka koro ibet mondo ine wach ma Yesu kelo, wach ma Roho Maler okelo, wach ma Muma elo, awuoyo kodi jal mang'iya tang'iyo ni. Jal ma koro ikore winjo injili sani. Ane ka mondo awachni ne kata ka in gi dhako ma wiyi ogo bunde. Kawuono gik Nyasacha dhi lose. Nyasaye dhi rege ka masin dhi rwake e grinder. Gik ma nyotimo dhi loka taro. Sama okete e grinder Nyasaye dhi lebo e dhi kete e lebo. Sama oket gimoro e grinder to duogo e lebo midware. Kumano bed gi kwe ni sa oromo mondo rwake e grinder mar polo. Ing'eyo ni wach mawacho nigi teko, nikech en wach mok agol e tadi ni wiya. En wach mondiki kod teko mar Roho Maler. Koro winj e chunyi ni wachno nigi teko kendo dhi timo adier. Kendo kawuono man kani ema rito kuom erokamano ma Nyasaye otimo ne ng'ato ka ng'ato go erokamano. Kukoni yaye, aneno Nyasaye gi wang'a. Sa oromo mondo wane Nyasaye gi wang'wa. An aseneno osiepwano, aseneno osiepwano gi wang'a. Haleluya. Kata ka un gi pesa, to jachien ichode kod kong'o kawo. To kawuono an ka mondo awachni niya, ok chak chakre nikech ndiko wacho ni kamano ka Ruoth Nyasaye ogolo rem gi luoro kod tich misumba malit ma jo-Israel nigo, kendo miyogi kwe. Kawuono imiyi kwe nikech rem gi misumba kod luoro idhi gol, kaeto imiyi kwe. Mano wach ma Roho Maler okelo ni ka Nyasaye osegolo rem kod luoro gi tich misumba malit ma jo-Israel nigo, to Nyasaye dhi miyogi kwe. Isedak nyaka nyi kendi ionge kwe. Kendo ng'ama kontroli en jachien modak ei jaodi. Chiegi nober kabisa, to jasigu modak e iye ema miyo kontroli kaka kontroli no. Omiyo ionge kod kwe. Chunyi oseparo gik mopogore opogore. Nyaka sama yale ni chunyi oseparo ni kenyno mondo iwuo. Chunyi oseparo mondo idare ot iwene. Chunyi oseparo mondo iriembe. Chunyi oseparo mondo imadh kata sum nikech dhako. Ne ndiki e Muma ni ka Ruoth osegolo rem kod luoro gi tich misumba malit momiyo jo-Israel kwe. Sa oromo kawuono awuoyo kodi wuod ma Nyasaye dhi miyi kwe ma nyi onge go mabe ok ne par, to Nyasaye mayalo dhi miyi kwe ma ok ne par ni inyalo yudo. Agone Ruoth erokamano. Iwinjo mama? Ang'o momiyo awuoyo kuom ndugu to awuoyo kuom dada? Nikech magi e dhano monyisa mondo ayalnegi. Gin ji ma jachien sando. Bora in ndugu. It doesn't matter. Ne kwaro kose kijana. Bora in ng'ama ochwe ka dichuo. Bora ng'ama ochwe ka miyo, ibed ni nyathi, ibed ni nyako, ibed ni ti. Ok chanda. Gima ng'eyo nayalo ne ji ariyo. En dhako gi dichuo, nyako gi wuoyi, jaduong' gi dayo. Ji ariyo kende, only two people, ji ariyo mayalo negi. Ok ing'eyo ni wan kod mier moko ma chandruok notiel ga tonga mopukore. Makata koro itemo mondo jow, to ok jowre nikech en gima notiel moyiki. Ma ka nyithindo owuok ni madho kong'o to gite. To ka piny ochomogi ni koro gin wasumbini maonge mon to te. To kochomogi ni wagogi ni chode chode to te. To kochomogi ni onge madhi katedo to te. Mano dala mano tiele chandruok kod atonga. Wan gi mier moko ma miyo notho to wuoro notho. Kwaro notho, dayo notho. Ma nyithindo dong' kendgi. Gi mama wa kambo kod baba wa kambo. Yani stepmother and stepfather. Yani uncles, joma ok chandre kata ka od ng'ato dhi marach. Oneno ni mare ne mondo odhi maber. Mikael to joma koro min gi ne onge wuon gi onge ni magi oran. Odhi negi kachuoga monyono negi piny, mogogi, mowuo kuomgi, morwakgi e kemba. Koro kata gitemo ok sweki, ok dhi nikech kemba korwakgi to umgi mogogi sil. To kawuono kayalo ka takelo kemba mar Yesu ja Nazareth. Ibiro rwak chandruok ne kemba sani. Ibiro ywaye kod pi wang'. Nitiere weche moko miywayo kod pi wang'. Ok ywagi kod ng'eyo, ok ywagi kod somo, ok ywagi kod pesa. Ywayo kod pi wang'. Kigolo oko kuma norwakgie, igolo oko kuma nokunygie, igolo oko kuma nogonyo tonde manotwegigo, ywayogi kikelogi e nyim Yesu jamadar. Nikech e nyim Yesu ka, Yesu nyalo lwaro gik madongo dongo ma nyaka nyuola ne ok par ni dine timre, to sani redhgi nyim Yesu misinga. Aluongo ni komanda mar lweny. Sama irenjogi e nyim wuon lweny, to wuon lweny nigi teko mar timo gik moko te. Koro sa oromo mondo warwak gik mapek e nyim Yesu Rabi. Jawar olando hali hatari ni duto te orume msalaba Kalvari. Olando hali hatari ni e msalaba kanyo ema nomayo joloch kod joteko teko mane gin go. Bende olando hali hatari ni norucho gik moko te manondiki modonjnwago. Sa koro romo mondo oruchgi, nikech simba mar dhood Juda nitie, jaloyo mar Israel nitie, jateko ma ka Nyasaye nitie, Rabi Emmanuel nitie. Mondo dalau manolor, dalau manogone ombulu, dalau mane ginyone piny ma giwacho ni ok nyalre. To Yesu wacho ni norucho gik manondiki. Ang'o manondiki e dalau ma kawuono kata utemo rucho ok ruchre? Yesu nitie mondo oruch gima nondiki e dalau. Koda nondiki ni yawuoyi bedo wasumbini te, mano Yesu biro rucho gi raba maduong'. Koda nondiki ni nyaka umer te monind oko, Yesu biro rucho nikech ondike jo-Kolosai ni ne norucho ketho duto manondiki. Awacho ni kata nondiko kod wiye mag kwere machon, Yesu osebiro biro rucho. Alero niya, kata nondike mochako pesa moter ka juoga ma ji oriwore kaka ondike muma mar Esther, Yesu biro rucho kawuono nikech en gi tekono. Mano teko momiye. Nikech olando ni teko te e polo kendo e piny osemiye. An bende awinjo tinende ka teko mar Yesu notiyo. Awinjo tinende ka teko mar Yesu no nitie. Awinjo tinende ang'o mapek motami ting'o. Kelne jawar mondo oting', nikech Yesu ema noting'o duto e musalaba. Be ing'eyo ni sama nochur kod musalaba, mane musalaba ture kogore piny to chung', jowasike dhire, noting'o gima pek mohewi no, mane momiyo nogore piny to chung'. Kawuono kel gino ne Yesu, noseyie mondo oting'e. Ka musalaba turo goke, jawar gore piny matek, nikech oting'o chandruogi. Kata kawuono, mutami nokelne rabi, mutami nokelne mashin, mutami nokelne tinga tinga, mutami nokel sani. Iluongo Yesu na wes, obiro ting'o ka kalatas. Luongo Yesu manyalo gik moko duto. Yesu iluongo niya, iluongo ni Jack, Jack maka Nyasaye. Kel gino ne Jack, Jack ni kasani, obiro timo. Bende piny odagi, bende piny osegoyo siboi, bende piny osenyiere, ma ji osekulore ka goyo mbaka, ma kikalo tisiemi gi um. Awacho ni kata odhier, ma kata nanga onge, kawuono rabi oseyawo yo. Omiyo jower nowero wer, mowacho niya, noyawo jela ji wuok e nono. Kawuono sa oromo, Yesu oyawo jela, mondo iwuog e jela ma Satan oketie. Apako Yesu misinga wuod Nyasaye. Muma wacho ni neuru kaka giko mar jasand ji chalo, kendo kaka sungane otieki. Ruoth Nyasaye oseturo ludh loch mar joricho mi lochgi orumo. An ka mondo atangaza ni loch mar jaricho orumo. Loch ma jasigu nyosandigo orumo. Loch mar chandruok misebetgo ka pi wang'i chwer pile orumo. Awinjo tinende ni nitie gimoro mahono ma Nyasaye dwa timo sani. Awinjo ka nitiere gimoro, gimoro biro muoch ka lisasi. Awinjo ka gimoro, Ruoth biro nyumo lwete e bugo mar otodo, obiro wuodho ng'ato kanyo, obiro keto wi lwanda marabora mondo okwo, obiro miyo chunye kwe. Nikech jachien nyalo luti otodo e chuodho marach mar anete. Akone rabi erokamano. Ne, obed chuodho mar anete mano osenyumie, ma buchi ne ong'adi, ni kata ji tiyo miyudo cheo moro mamalo, to giduong'i ka thuol mawuok e bur, miduong'o mondo odog piny, idwaro mondo okethi, one ni neko, one ni juogi, one ni jochiende. Apako rabi misinga. Yesu gurunet maduong', obiro lwar gi teko mang'eny. Yesu mbom maka Nyasaye. Yesu miruti. Gima goyo barore matindo tindo to ringo dhi mabor, nikech Yesu nigi teko mar timo mano. Neuru kaka giko mar jasand ji chalo, kendo kaka sungane otieki. Ruoth Nyasaye oseturo ludh loch mar jaricho, mi lochgi orumo. Loch manyosandi orumo kawuono. Loch manyiwuothogo kuomi orumo kawuono. Loch manyochien wuothogo e tati orumo kawuono. Loch manyochien wuoyogo kodi, haleluya, orumo kawuono. Loch manyiorogo mbuche e dhodho thundi orumo kawuono. Loch manyiorogo thuonde mondo ileki orumo kawuono. Loch gi orumo kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Koda no orni makidhi osiptal tipimi ni in gi kansa, to adiera kansa onge, tiyudo ka in go rieko mar daktari, yudo ka in go kawuono loch gi orumo. Ing'e ni ka Nyasaye noloyo lweny ne Joshua gi Musa kod Harun, to ne gichako Nyasaye nying moro ni Jehova Nisi, Nyasaye ma bandera mar Nyasachwa no nomako negi chieng' ma giloyo wasikgi ratiro. Chieng' ok dhi, sabe ok dhi, nikech Nyasaye nyalo timo mano kata sani, nikech Nyasachwa en ono. Ka Nyasaye osetimoni, obiro chake ni Nisi, mano bandera ma umo joge. Ok ing'eyo ni Agar nochake ni El Roi, nikech Agar ne nigi chandruok ka chuore oriembe, nyathi bende en go nyieke be ok odware. Apako Nyasaye ni. Miang' pi manomiyo mondo mi nyathi bende orum e thim, obet piny oywak kumochomo kia, nikech ne en misumba. Omo ne en misumba manong'iew. Okia dalagi, okia odgi, okia mingi, okia wuonegi, thurgi bende okia. Lovo konto. Anyuolane bende onge, odong' e pap Tangalare, odong' kende kochung'. Jal mayalo kawuono nogo wang'e piny moyudo Agar kaywak e thim. Ore penj Agar ang'o mitimo ka? Wachno nochando chuny Agar. Magoro penje ni ai, to inyalo nena ka chandruok oroma. Omiyo nochako Nyasache ni El Roi, Nyasaye ma janeno. An ka mondo anyisi ni Nyasaye no nitie. Obiro neni kata sani. Kaka notime ndalo mag Muma, pod Ruodhwa notimo nyaka sani. Kaka noneno Agarno, en gi teko mar neni. Yiena mondo walem kodi, nikech awinjo e chunya ni El Roi osetimo gimoro. Awinjo ei Roho Maler, oseyuko, osemuko, osepudho, osegolo, oseketho, osetieko kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Walamo. Wuonwa mang'won gi lala, Muma wacho ni kigolo rem gi luoro gi tich matek mar misumba to jo-Israel mimiyogi kwe to gibiro go siboi. Jali nie lweti mondo go siboi ne wasigu. Ero ywak komako TV baba. Yiena itimne ono. Yiena mondo ikeche. Yiena mondo ipuodhe. Ilok dhochno wang' mag pap kaachiel kod le mag bungu. Imiyo neni kaka Nyasaye. Imiyo timni ono. Imiyo tim nendi kitimo ne ono. Nyingi maduong' oyud duong'. E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. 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 An ma wuoyo kodi an Nerea Mbewa mar Karachuonyo ka Uma School Kaniege. A Karachuonyo West Karachuonyo. Yogod Uma. School mar Kaniege an jal ma Yesu Kristo waro. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Dondoro gi Chang. E kindeni an e kanisa mar Obama. Awuok e bwo Bishop Dr. Barack Odoro. Nyasaye mondo ogwedhi e bwo Arch Bishop Mama Winnie Awino Owiti. Nyasaye mondo ogwedhi, warad sa Nyasaye e nying Yesu Kristo to ma ja Nazareth. Namba na ibiro kawo e TV kanyo, kata wakatangaza obiro wuok kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi ka waromo e nying Yesu ja Nazareth.